dhoga ne assisting council. Ka inquiry nosebedo mang'eny ma ji osewuoyo kaka Njunye ng'ama rach yando plan to coup d'etat, then bang' mano Moi owacho ni I'm not a bitter person, awene jogi. Ndalo ma wach wuok matek mar Goldenberg, giero Goldenberg Commission of Inquiry, mondo cheka neni to pesa nokwal nade. Sirikal emokwalo pesa, aeto gichak giero ng'ato ne dhi timo inquiry mondo non ni pesa nogine kamano. Golden Inquiry odhi kamano, mabe no ruma kamano. Aeto bang' mano, chak Commission of Inquiry, kiparo ndalo death mar Ouko Commission of Inquiry. Kakoro ne weche biro maliet commission no negi mano no de kamano. Commissions of Inquiry osebedo appointed mang'eny e Kenya ka. Moro ne nitie ni mar devil worship pok waneno kata mana result mar nyaka sani. Emomiyo Commission of Inquiries gi ok gin gik mitimo ni mondo ong'e gadier. Gin gik mitimo ni mondo diffuse political tension. Kisetimo kamano te wacho ni yawa. Dong nuneno ka gini nosetimore kama all political inquiry jogini ne jopiny ogine aeto itimo kamano dhia kamano kotulo kamano tiwacho ni gigi osetimore wawegi kamano, lakini